Kawasu ni nyakoro mogeni sirikand kaunti ma Kisumu yango negi saikore makare ne rakruok kod guonyo mar mpox poni landruok mare nyalo biro chopo machiegni kod kaunti no. Kalure kod jatend migawo mar thieth kaunti ma Kisumu Dr. Gregory Ganda, chenro mag kedo kod weche mamuoch apoya oseiki makare ne rakruok kod mpox. Ganda olero ni chenro mag duoko ma apoya muoch mar guonyo no bende oiki makare e kaunti kod sub counties duto ka jochiw thieth bende osetiegi. Magi otim mar neno ni jotuo duto ma ofwenye sa machon kendo thieth bende ochake wang' sa, ka Ganda lero ni gisetiego ganda mathoth e wi chal mar mpox mondo gichiw yot mar ng'eyo jatuo kata joma ichich ni kod tuono. Bende kaunti no lero ni giseloso yo mar pimo mpox e yor mbui kod lony manyasani. Kaunti ma Kisumu oseketo tenge kar jot mar jotuo manitiere od thieth ma Kisumu County Referral Hospital, ka sub counties duto ni kod ward moketenge mar nono matut joma nyalo bedo kod ranyisi mag tuo mar mpox.